Achiwo ne Yesu duto, kata teko ma an-go. Tinende ni e okinyi majaber ma Nyasaye omiyowa mana kuom ng'wononeni. Wan wang'e thuolo machielo e tich abich manyien ma Nyasaye omiyowa koherowa mkata gimoro malong'o ma watimo e nyime ma dimiyo timnwa ng'wono chal kod maeri ni onge. Wanwang'ore kama ber kech wanwang'ore chokruok mar okinyi kama ipuonje wach Jehova Nyasaye. Bende agoyo erokamano malach ne Nyasaye no kuom timo ng'wono maduong' machal kod mano. Chunya mor kanwang'ora gokinyi mondo anwang' thuolo mar puonjo wach Jehova. An mawuoyo kodi e okinyi masani. Nyinga iluongo ni Pastor Benard Otieno. An wuod Wiso John majakochia e piny Kamenya, e piny Kochia, e piny Homa Bay, e but sikul moro ni Nyalianga Primary. Nyasaye notimo na ng'wono maduong' ahinya mar warruok, kendo noyiena mondo kinde machal kod ma achung' e nyim piny ngima kayalo wach Nyasaye. Mano emomiyo in bende arwaki mang'eny e chokruok mar okinyi masani. Nyasaye mondo ogwedhi ahinya, Nyasaye mondo riti kuom kawo thuoloni mondo wabed kanyakla e chokruok mar okinyini. Nyasaye no mondo ogwedhi ahinya. Adwa nago erokamano ne jago picha mara owadwa Hans kuom tich matek kendo maber mosetiyo e studio ni mar Lolwe TV. Bende agomo mondo ago erokamano ne ji duto te matiyo e studio ka, kendo nyaka jotelo madongo ma weg kambini. Nyasaye mondo ogwedhgi kuom yie mondo injili oyal e piny ngima. Bende chunya mor goganda Nyasaye. Nyasaye mondo ogwedhi kama intie, in misenena, in miseyie kod wach Nyasaye mawuok e lewa mosekonyo miere mang'eny. Nyasaye no mondo ogwedhi ahinya. Kata bedi nena kawuono mokwongo, in bende Nyasaye ogwedhi kuom kawo thuoloni mondo wabed kanyakla e chokruok mar okinyi. Kendo tich abich ka tich abich, Nyasaye otimo na ng'wono mondo abed ka kayalo injili mar gony mar jomotwe. Nyasaye no mondo ogwedhi, Nyasaye no mondo umi. Arwaki chokruogni, yie mondo wabed kanyakla nyaka giko. Kata kamano yo makende, tidhi Nyasaye moko mosechung' koda e wachni ndalo duto nyaka nachaki. Sani koro dhi igni modhuro to gisetwere koda e wachni, kendo giyie mondo injili oyal. Gitiyo kod mwandugi, kendo gitiyo kod rieknigi, gitiyo gi gimoro amora mondo injili ni eri ochopi e piny ngima. Mano emomiyo amor kod family mara moseyiena mondo ayalo wachni kendo mosejiwa kuom kinde marabora. Nyasaye mondo ogwedh jaoda Mary Atieno gi nyithinda duto. Nyasaye mondo ogwedh owadwa Michael Masiaga mar Rehema kuom tich matek mosetimo kanyo, kendo kaka osechung' gi injili mayalone. Nyasaye mondo ogwedh mama na maluoro gi chunya ahinya, Mama Lilian Muok Riek, kendo oa e piny Amerika, en nyara Lego to tedo South Sudan. Nyasaye mondo ogwedhe kuma gitiye piny Amerika. Osechung' kod injili kuom ndalo marabora. Nyasaye mondo chung' kode, Nyasaye mondo timne ng'wono. Nitiere owadwa maluor ahinya kendo mahero, James Eliakim mar Roho Kwe koa Madhare. En be Nyasaye mondo ogwedhe, ang'eyo tich motiyo kanyo, aselamo ne en bende, Nyasaye mondo chung' kode. Mama na maluoro gi chunya ahinya, Mama Mary Abwao koa pap Olengo, machie skul kanyo pap Olengo, Alego. Nyasaye mondo ogwedhi ahinya. Pastor wadwa Dano Wade ka Kubudho, erokamano. Jayalo Daniel Onyino ma Kisumu Lela, erokamano wadwa. Jayalo Cornel Obuny ma Seme Miranga, Nyasaye mondo ogwedhe, kendo wiya ok nyal wil gi jo Nyasaye duto te ma Asiaya, kanisa wa Masiaya, ma kanisa wa Masigomre, ma kanisa wa Mautende, kamoting'o nyakwaro Muko kod joge. Nyasaye mondo ogwedh nyaka jayalo Elijah kuom tich matek maseneno ka gitimo. Erokamano owadwa Jona Ol, erokamano. Nyasaye mondo ogwedhi jaduong' kama initiere. Nyasaye mondo ting'u malo, Nyasaye mondo umu. Uduto te mosechung' kod injili, chunya mor kodu ahinya,
chunya ogenou, chunya oherou. Nyopek moro betie ndalo manyo kadho chien kanyo, nya neno kaka nuumuru e wachno, nya neno koumuru e wach manyo makano, kendo nya neno gik madongo. Wiya ok nyal wil jo Nyasaye, amor kodu e piny ngima. Owetena ma South Africa kama oting'o Dr. Hannington, erokamano ahinya kuom tich matek manyo utimo. Nyasaye mondo ogwedhu. Kata be jasigu pod temo chung wiye, wang'eyo ratego Yesu sana pod oloya. Omiyo chunya mor kod okinyi masani. Amor e okang' mamalo kaka wasechung' kod injili. Samoro in bedi nena sani mokwongo, Nyasaye mondo ogwedhi kichung' kod injili. Aketo nyinga kanyo, aketo namba na kanyo, gi nembni 2, kendo inyalo goyo moro amora gitiyo giduto. Kata sama yalo kae sani ni jomoko flash ok rach, kata kamano ka wagineno ka tieko tinyalo gocho mondo wawuo, mondo wang'adre riekni moko manok. Akwayo ni kama initie, ok ang'eyo kata inie ot, kata inie wuoth, kata inie gari, kata in kuma nade, kata ine ndege, kata kamano chunya nyisa, nikech piny tido biro digital. Samoro ineno gine sime, samoro inene kata ka in kama nade, ta akwayi ni kama intiere no goye chongi, kimuolori, kibolori, kimuol, nikech wachne borruok ne ketimruok ne nono eke yude gimoro. Nyasaye mondo ogwedhi kikawo thuolo mar yudo gimoro kuom Nyasaye, kibolori gi chunyi ma iye, kendo kiyie mondo iwinj weche duto te maroho maka Jehova kelo. Go chongi mondo walam Nyasaye. Wuonowa kendo Nyasachwa, agoyo ni erokamano e okinyi majaber. Imiyowa odiochiengni kuom ng'wono, gimoro malong'o maber mawakelo kata mawasetimo, momiyo wanene onge. Taseneno ng'wononi maduong', aseneno herani, Jehova berna manyaka chieng'. Anaful nyingi kendo analando wachni e piny duto, kendo ganda tete mogeno kuomi nowinji gik malong'o, kendo ginine honni kod ranyisi mitimo ne oganda. Omiyo chunya mor ya Nyasaye kuom sekelo konyruok e kindeni mar okinyi, e kinde manyo kadho chien ndiko wachonwa ni nyo wan kod chandruoge manyo kel nikech kia mane wakiago Ruodha. To kanyo wafwenyo ni kare warruok, wafwenyo ni wachni, wafwenyo ni gimikelo ni kod konyruok, Ruodhwa ne wabiro. Mane omiyo wakwayi sani Jehova, in minyalo chung' kodwa, ichung'ie kodwa nyadichiel, iwenwa e richowa Jehova, tipuodhwa mondo iloswa n'odiochieng' mang'ongo ma wang'e tung' mogik biro ywak kidwaro oganda mitero e dala manyalo pinyni kod bura. Wuoro ma jahera, kik iyie pinyni gonwa siboi ni ne waketo korwa ni wan oganda Nyasaye, dak Nyasaye koro timonwa e Ruodha. Ng'wononwa yaye Nyasaye, kata wasekoso makosa malich machalo nade, wenwa mang'eny, iwene nyithindi, ipodho nyithindi kama ginitie. Bende ni jasigu ramo ni ok nyalre, mano ene mowuoyo Jehova, in bende koro wuachien mondo gik madongo mondo timre. Mama ni mondo changi, owadwa ni mondo changi, kata bedo mana wach matek mosekawe kaka mach, Ruodha ting'e malo, miye kwe mar chuny, miye kwe yaye Nyasaye mondo ne gik madongo. Alami ka yie yaye Jehova, gima tami onge. Aketo mama wa Mary Abwao e lweti yaye Nyasaye, ing'eyo kama en tie gi wach mapek ma en go. Ruodha wiya ok nyal wil. Aketo mama wa Mao Yugis, Jehova ting'e malo kendo miye kwe mar chuny, herani mondo ume. Ing'eyo mama wa miluongo ni Lilian mok riek Nyasaye, piny Amerika kama en tie, aketo go e lweti sani, ting'e malo Jehova. Kata ka luongo nyithindi duto, ting'eyo gi kanyakla. Bende ni jasigu segoyo siboi kowacho weche mokadiera, in kod loch, in kod teko, Jehova chung' mondo itim gik madongo mondo wane badi. Ng'wononi mondo jogi kamoro amora ma gintie, rie badi maratego sana mondo gine gik madongo mitimo. Aluongo nyingi ka yie, gima notami onge, tima ng'wono mari nitie. Jehova erokamano, amor ni setimo, Jehova isetimo, erokamano. Nyingi maduong' locho gik moko duto, nikech walamo ka wayie e nying Yesu Kristo ma Jawarwa, amen. Chunya nyisa ni kama intiere in bende chung malo, iwachno amen. Jehova noting'i malo, Jehova nochangi, Jehova nomiyi gik ma onge mondo bedie. Adwaro ni kiyiena, kendo Roho ma Nyasaye bende oseyiena, mondo asomie wach moro mondiki e kitabu mar Luka 19 matiende 28 nyaka 35.
Ndiko lero niya, kane Yesu osegoyo ngero kamano, ne otelo dhi Jerusalem, kendo kane ochopo chiegni gi Bethfage kod Bethania, e got miluongo ni got Zeituni, nooro jopuonjrene 2 kowachonegi niya, dhiuru e dala man nyimu cha, kendo kudonjo to ubiro nwang'o nyathi kanyna motwe mapok ng'ato idho nyaka nene. Gonyeuru ukele ka. To ka ng'ato penju gimomiyo ugonye, to dwokeuru niya, Ruodhwa dware. Jootego nodhi monwang'o gik moko duto mana kaka nosenyisogi. To kanoyudo gigonyo nyathi kanyna, wegi nopenjogi niya, ang'o momiyo ugonyo nyathi kanyna no? Negidwoke ni, Ruodhwa dware. Kamano negikele ne Yesu, eka negipedho lepgi e dier ng'eye mi giketo e Yesu. To kane owuotho dhi, negipedho ne lepgi e yo. Adwa som kendo kamachielo e kitabu mar Johana 5 matindo 6, 7, 8. Ndiko lero kama: Yesu nonene konindo kanyo, mi ong'eyo ni osetieko ndalo mang'eny. Omiyo nopenje niya, idwaro mondo ochangi koso? To ng'at matuo nodwoke ni, Jaduong', aonge gi ng'at madikete e yawo ka pi otugore, nikech an kadwaro dhi, to ng'at machielo kuongona akwonga. Yesu nowachone niya, chungi ikaw pieni iwuothi. Gikanyono ng'atno nochango mokawo piene kendo owuotho. Ne owadwa kod nyaminwa monwang'o thuolo mondo wabed kodi e chokruogni mar okinyi. Mana kaka asewacho, an Pastor Benard Otieno, an wuod Wiso ta jako chiama kamenya. Nyasaye ma jang'wono otimona hono mondo abed jayalo e yode e kanisa mar Foundation of Eternal Life Church. Wantie Dandora Phase 5. Wan gi jodolo kanyo ma Nyasaye osewalo mondo watim godo tich Jehova, kendo watim godo gik moko duto ma Jehova wachonwa kendo siemonwa ka teko mar otelonwa. Ada wuoyo e wach achiel moro matin, tadwaro ni mondo wawinjre, kendo topic madwa ni mondo awuoye wacho niya, Ruodhwa ema dware. Ruodhwa ema dware. Kama intiere kiluwo wachni, chunya nyisa ni bende mondo wanuo kodi kanyakla. Wacha nene ni Ruodhwa ema dware. Erokamano kuom winjo wach, erokamano kuom timo. Asomo sigendini 2, kendo sigendini chalre. Adwaro ni mondo alerri matin kata walam Nyasaye. Ruodhwa maratego kolam, to gik madongo timore. Onge gimoro mosekelene mondo ke report ni ok nyalre, nikech duto kuom duto nyalore kuom Jehova. Ndalo manyo kadho chien, ndalo machon, Nyasaye maratego maneno gik moko kendo timo gik ma dhano ok ne kendo ok nyal. Noseketo yo maber ma ng'ato kanonwang'o chandruok mar tuo to ne chango. Omiyo noloso yawo, kendo kanoseketo yawo kanyo, noole pi mar ngima. Kendo ndiko lero kanyo ni ng'ata manodonjo e yawo no kokwongo ni jowetegi, to ne chango e gimoro amora machando kit ngimane. Bedi tuo mane ne nyalo ringo mago sarut madhiyo kowinjo kendo neno kidonjo ikuogo ne jowadu e yawo kama pi otugoreno. Ma notimore kuom ndalo marabora, kendo ji mang'eny nochango kuom wach mane gintiere godo. Achiel kuom oganda nonwang'ore kanyo jaduong' moro. Ndiko lerona, okolerona ni nodhi koja higni adi, to ndikore ni obedo kanyo kuom higni madirom 38 ka entiere dho yawo. Ne en kod chandruok maduong' manosefwenyo kendo noseng'eyo ni kodonjo e yawo kanyo kokwongo ne ji, to en bende chandruogeno biro rumo, obiro dong'o kongima. Kata kamano, higa mokwongo nobedo kanyo, ne ji okwongo ne te, ne onge kaka nonyalo timo nikech ji ne telo ni atela. Nodhi kama higa mar 2, higa mar 10 chopo, mar 20 chopo, mar 30 chopo, mogik 38. To ndiko lero niya, chieng' onogo Jawarwa Yesu mwaluongo nyinge opore yawo kama enitie. To kisomo wachno kiagi malo, to wacho niya, ni Yesu nong'eyo ni osekawo ndalo mang'eny. Kendo Yesu chopo ire kae to penje, tidwaro ni mondo changi? Kapok odwoko, to noparo niya,
chang yudo mana ka ng'ato okuongo donjo e pi ne jowete ka pi otugore. Omiyo nokone Yesu niya, jaduong', an minena bedo kane, anto aonge ng'ato madikonya, madirwarka, madiketa ei pigni kotugore. Sa asaya magombo ni mondo adonji, to jomoko kuongo na kuonga. Emomiyo asebedo ka igni marabora nikech ji kuongona. Yesu nopenje, idwaro ni mondo changi? Kata bed nonuoyo gima nosewacho mokuongo, to jawar mwawuoyo kuome man kod loch, man kod teko, mok raw kuonde mamoko, kendo ok kwa rusa jomoko kod watimo chang mang'ongo. Notimo pariso no yor hono, kendo nokone wadwa no ni kaw piendeni mondo idhi dala. Sama jalno nowinjo, bed nosetimo ne neno moko, to ka nowinjo wach mane Yesu owacho ne, iwinjo, jalno nokaw piendeni, nochako wuoth, kendo nodhi dala kosechango. Mano miyo wacho ni niya, ka Ruodhwa ema dwari, en ang'o maditame kochomo dalani tir ni jalano koro dwaro, en ng'a maditame? Awacho ni karamo chutho. Mano wach ma Johana ondiko, to winji ndiko makwongo somo bende wuoyo ka wacho niya, Luka wacho wach moro kuom ndiko makwongo somo ni nyasi oselosi, kendo Yesu gi jopuonjrene dwaro ni mondo odhi olim Jerusalem. Gidwaro ni mondo gidonji e wach Jehova Nyasaye. Riyo mar yalo wacho makogi, kendo gidwaro ni mondo gidhiyo. Giparo gari midwa idhi, to giwacho niya, Yesu konegi ni teluru mbele, dala moro ni nyimu kacha. Ka uchopo e dala mane nyimu kanyo dho rangach, ubiro yudo kanyna motwe kod nyathine. Uwinjo, min gi ok wadichgo, wadich gi nyathi kanyna mapok noidhi nyaka nene. Ka uru nyathi kanyno kendo ugonye mondo ukele ka. To ka dipo nono ni weg kanyna no penjou ni tang'o momiyo ugonye, to wachne niya, Ruodhwa ema dware. Joote ariyo telo gichako wuoth ka gin gi chir maduong', nikech ang'o? Yesu ema wacho kendo dwaro ni gima wacho no mondo tim. Ruoth otelo kod wach e nyim oganda ne. Nyithind Nyasaye ariyo moyier wuotho ka ni kod chir, nikech ang'o? Ruodhwa dwaro kanyna. Ne gichako wuoth ma gichopo, kendo ka ne gichopo dhoranga dala, ndiko lero niya, ne giyudo gik moko duto te kaka Yesu nosewacho. Sama ne gichopo, ne gichako gonyo punda. Ka giriewre gigonyo punda, weg punda wang'o nene, to gipenjo niya, tang'o momiyo ugonyo punda? Ratego wuoyo, ng'ama tamore onge. Jogo konegi niya, Ruodhwa ema dware. Sama ne gichiwo ripot ni Yesu kod Ruodhwa ema dware, weg punda nowacho ni ka Yesu ema dware, tiwinjo waonge kod teko, ka uru punda mondo udhi godo. Negigonye, negitere, magidhi kode. Mano notimore ma ji duto neno. Mamana, owadwa, kawuono adwa ni mondo awuo kodi kokadho kuom weche ariyo mineno wawinjo sani no. Ka Yesu ema dwari, Yesu ema wacho no dwari, ka Ruodhwa ema dwari. An ndalo moro an mawuoyo kodi ni Ruodhwa no dwara, kendo sama nochako wuoth mar dwara, ne ok en wach mayot, nikech naserundora, naselal, gik mana kwano kako ala, nayudo ni kare gigo gima nalal lilo. Wach ma Paulo wacho ni gik mana gombo ni mondo atim, napatimo gik mabeyo, to matokeo mane wuok ne gimene gik maricho lilo. Kare jal modak e iya ema ne timo gigo, ne ok en an. Awacho ni karamo ni an bende chal kod mano. Jal monodak e iya nomiya timo, kendo awacho weche moko mok adiera. Kata kamano, sama Ruoth nojok ni dwara, ne ok anyal dagi. Ruoth nojok ni dwara, ng'ama ne nyalo tamore ne en ng'a? Kata jodalawa nodagi, Ruoth ne dwara. Kata jachien ne dagi, Ruoth ne dwara. Sama nogoyo milome, nadwaro Benard Otieno ma wuod Wiso, nating'o bada nikech loch noloya. Nakawo warruok maka Jehova. Kawuono awuoyo kodi mamana, ka Ruoth dwaro dalani, en ng'a maditame? Ka Ruoth dwaro nyari ma piny osediang'o, ka Yesu dwari, ka Ruoth ema dwari, kosana mogolo chik nodwari
en ng'ama ditame. Iwinjo? Jotelo mag Thuruaka osegolo chik kod kalembe madongo gi barupe madongo ni wewa timo mak kod macha. Joma nie bwogi goyo sarut karingo dhi mondo tim gima jatelo wacho. To winjie niya, jotelogo biro dong' ka gin mana historia ni ne gitimo ma, ne gin roteke, ne giwacho ma. To ruoth mowuoyo kuome ni to e ruoth mosiko manyaka chieng' ok nolokre. Nodwaro puthe dho yawo ka jachien nokete piny kod tuo higni 38. Sama ruoth ne dware to tuo ema nogo sarut moringo machange modonjo. Iwinjo? Sama ruoth dwaro punda to weg punda wacho niya, ka ruoth ema dware wato wan ng'agi ni made watamre. Mana miya wuoyo kodi sani obedi tuo mar ukimwi mosemaki. Ka ruoth ema koro dwari sani mondo ichangi, en ng'a maditamre? Koso tuo ni dagi ok nyalre, obiro changi sani. Obedi tuo mar asthma mosemako dala morundo moketho. Kawuono wacho karamo chutho. Gima nyalo tamo Yesu onge, nikech ang'o? En emodware, en ema loch oseketi kuome. Iwinjo mamana? Samoro in chi liel midong' kare kendi, piny odong' kodi. Sama ikadhe koro gweng'u kiwuotho kidhi koni, ka jomoko neni kibiro to gikuodhi, giwacho weche moko borem kuomi, kichopo timosi kod luor ka gioli. Iwinjo? Giwacho ni dong' kendi, ng'ama konyi onge. Kikadho to gikuodhi, kata bedi se kadhe wach matek machalo nade. Yesu mwayalo wach ni kogolo chik ni odwari mondo chak oduokni gik moko, oduokni kwe ma yando oselal, oduokni ngima ma yando oselal, oduokni gweth ma yando oselal. En ng'a maditame? Gi duto te biro go sarut kawacho ni ka Yesu ema dwara to gweth ma yande onge. Nyithindo manoserundore, mane ok nyal dhi sikul, manosemadho njaga ka wigi ogar mok nyal, manosemadho kong'o molai long, en ng'a maditamre? Obed tuo machalo nade miseringo godo kuom ajuoke motamore chutho, ka Yesu emowacho, emolando nodwari. En ng'a maditame? Obed dala mosebam mochomo koni kod kocha, ka Yesu dwaro dalano. En ng'a maditame? Awacho ni karamo nyako, kata bed niya piny osedong' kodi, piny osejwang'i, nitiedo karachuonyo, kanyo noriemie. Kawuono in Kagan, kanyo be ok dhimni maber. Idwa modogi e piny Kodera, kanyo weche okuno inie maber. Iwinjo? Awacho ni karamo, ka ruoth emowacho nomi dichuo midak go, en ng'a maditame? Iwinjo wadwa? Kata jomo imon 10 mosedhi te, to ka Yesu wacho nomi mari sani, en ang'o maditame? Kata en ng'a maditamre? Nikech ang'o? Yesu emowacho kokelo gweth mare. En ang'o maditame? Kokelo chang mare. En ang'o maditame? Kokelo gik mabeyo e nyime mondo mi. En ng'a maditame? Kanisego mana lam e boma ka higni modhuro, kawuono kiwinja ka Yesu wacho nodwari sani mondo mi gik ma onge. En ng'a maditame? Kata ji mosechai midong' kare kendi, kata ji mosewuoyo kuomi, mong'ado buchi, mowacho ni ok ininyal, kata jasigu osechwado lwete, mowacho ni ukanyo oserundo mosego piny maonge gima long'o manoyudie. Mano en emowuoyo. Sama Yesu wuoyo nodwari, sama Yesu wuoyo nodwari. En ng'a maditame? En ang'o maditame? Kawuono kaminenae, kawuono kamiwinje wachni, ok ang'eyo wach mikadhe, obed wach matek ma Yesu ng'ade bura, kata in chunyi nose ni ok inyal. Asewinjo jomoko mogo sime ka wajayalo, kama koro agikini, agikie giko, nyalo koro onge, kuma dwa luwo onge. Awacho ni karamo nyalo nitie, yudore kuom Yesu. Awacho ni kan kod chir nyalo nitie, nwang'ore kuom Jawar. Ka Ruodhe Ema wacho ni odwari, en ang'o maditame? Chieng' moro wuoyo e dala Ana, ae kosenyiere
ni onge gi nyathi ka nyeko osewuoyo mosewacho siboi mang'eny mosekone niya ibe imana dhako kinyuole nyathini mondo ji one chieng' mane Yesu wuoyo ratego wuoyo Samuel oyudore Penina dhogi omoko nikech ang'o ang' Yesu wuoyo kanise nindo oko kionge ot moger ininde ot mathin machalo kiru iwinjo ka Yesu wuoyo permanent biro awacho karamo kanise riemne school fees kakichaki onge ka Yesu wuoyo fees ema yudore kanise wuotho duk madhano nyieri ni ok inyal ka Yesu wuoyo to sude madongo ema yudore kanise go lam motamore ka Yesu wuoyo to tich ema yudore kata bebe na tuo mosegoni siboi teri e nying Yesu ratego kosano wuoyo to change ema yudore awacho ni karamo iwinjo obed keso maduong' mosedak doho madwa tuei majiuse ng'ado niya mato wang' ni teri e nying Yesu kuwuoyo to kes ne miloyo obiro loyo ni sani osana wuo Jehova wuo jaduong' ni ineno mama ni ineno kijana ni ineno nyako ni bende ineno kama gikadhe ineno Jehova akwayi mondo iwuo nikech ang'o kiwuoyo to onge jal kiwuoyo to onge ng'ato kiwuoyo to onge jal machielo manyalo tamore riebadi e kesno mondo ne gik madongo riebadi mamani ting'e malo Jehova mamana iwinjo wadwa jaduong' awacho ni karamo gima tamo Jehova onge poko yudi Nyasaye no nogwedhi Nyasaye no umi Nyasaye no notelni iwinjo bolri e nyime yie kod injili ka owachni mondo Yesu ratego owuo kesni no kowacho nodwari ng'ama ditame onge Jehova oseyie nikech owacho niya ng'ata mogo ka ng'achiel kadhi ire obiro go ariyo koromoni mondo maki mondo mi kwe maka Jehova Nyasaye maratego osana mondo gwedhi oumi oriti otelni otimni ono mondo odwari sani mondo ne gik madongo motimo ka ok kamano go chongi piny mondo walam Nyasaye Jehova Nyasaye agoni erokamano isetimo gik madongo kawuono wachako kode ni nyadichiel ine miwuoyo kiwacho Nyasaye wuoyo kiwacho nikisechuoyo koki iwacho moro ng'ama nyalo tamore onge kawuono akwayi Jehova ing'eyo chandruoge ing'eyo weche mapek ma nyithindigi kadhe aketogi e lweti Jehova wuo osana loko pachi mondo idwargi kata jogi sebawa ng'ayo kata jogi segore piny Jehova ito kiwuoyo inyachungo gi malo kata nyok ber mosekethore Jehova kiwuoyo tiloso bed maber akelo lweti sani umgi ritgi telnegi migi kwe mar polo ma pinyni ok nyalo chiwo alami ka yie Jehova kata mok penjo medi okatuono tasayo e nying Yesu Kristo ma jawarwa amen mana kaka wacho ni motelo an nyinga Pastor Benard Otieno an wuod Wiso korema jakochia kamenya Nyasaye no magwedho nyithinde akwaye mondo wuo e wachni no aseketo namba na kanyo gini nembe ni 2 aneno kenda winji kata ka jomago sime sani ta akwayi niya kata kisegoyo to kendo kasewuok ka to chaki gochi kendo winjire weche moko nitiere jomoko mosechungi injili jomoko moseyie ni nyaka gitine Nyasaye chunya mor kodgi ahinya Nyasaye mondo gwedhu in miseoro gi miseorono Nyasaye mondo chungo kodi in miseno ne ber mondo ori hera sadaka matin Nyasaye mondo chungo kodi in miseno ne ber mondo injili ni ochorie mbele Nyasaye mondo chungo kodi wan kod weche moko chach nyalo kwayi kuom ng'wono nyalo kwayi kuom hera bi pat ibibedi achiel kuom oganda matiyo nikech kanisa mondo kanisa yarre osebedo malach osebedo gik more mong'eny in bende akwayi kuom ng'wono akwayi ka bolora Jehova kosewacho ni odwa gwedhi ng'ama ditame
onge. Mano miya kwayi kuom ng'uono. Namba nitiere kanyo, go mondo wagoye mbaka, go mondo wawuo. Bende arwaki mang'eny e kanisa kama Ruoth oseyienwa mondo wayalie wachno. Wan gi Bishop Julius Otieno ma wuode Dondi, wuode Ema Nyumba. Nyasaye maratego osana manyalo mondo gwedhe kama entie kuom tich matek mosetimo. Chunya moro gi jodolo te ma wan godo Dandora kanyo. Wantiere kanyo gi Henry Kus Otieno ma wuode Wuonda. Wan kanyo gi Alex Okelo ma wuode Oyule. Wan kanyo gi Barnabas Otieno ma wuode Uma. Nyasaye mondo umu, Nyasaye mondo telu. Kibiro to biya biya wan Dandora kanyo, to branches to nitiere kuonde duto. Akwayi kuom ng'uono, osana kowacho nodwari, onge gima notame. Mano omiyo akwayi ni bi wabede kanyakla, warwaki, goga sime, weche modong' wabiro wacho te. Osana mondo ting'i malo, osana mondo umi. Iwinjo, Nyasaye ratego obed kodi. Amen. Achiwo